Erokamano Nyakwaramogi, tarik 27 dwe mar 8 higa 2025. Thuolo machielo mar Ramogi TV oikore makare gi weche manyien mag migago. Wakelo ni weche mowuok e chuny boma kaachiel gi konde duto ma kor gwenge to gi piny mangima. Mokwongo, thuond weche. Piny Kenya kawuono dhialo higni 15 mag bedo gi katiba manyien. William Ruto said he is a consumer of raw intelligence. He monitors all his MPs. You can ask me, I was his deputy. He has a file on each one of them. Rigathi Gachagua onyiso jood bura mondo bed motang' gi jatend piny William Ruto mokano maling'ling' e wi ngimagi. Wan gi insurance miluongo ni Samaki Bima ma ene mokwongo e East Africa kae. Jopith rech ma pacho ka dhi yudo chenro mar okumba mabiro bedo kamiyo gi chudo kuom lal kod midhiero mopogore opogore. Arwaki ni machiegni migago nyinga Milton Ochieng'. Piny Kenya kawuono dhialo higni 15 nyaka ne katiba ma higa 2010 ne sidh ayanga. Kata kamano, moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda pachoka owuok tung' mosuo ma kagiwacho ni thoth chenro ma pachoka ok ta e yo mowinjore. Kotelnegi kod Suba Churchill mar Kenya National Civil Society Center gilero ni pachgi e wi chal mar piny Kenya ahinya te medruok mar mibadhi e sekta mopogore opogore, paro ma bende osir kod Ezekiel Odero mowacho ni geno margi en ni tend piny Kenya masani ne nyalo kelo lokruok. Kata kamano, gijiwo oganda mondo mi oriw lwedo kanyakla kaka achiel kuom yore mag neno ni jotelo ma pachoka otayo piny Kenya kako winjore kendo mana kaka chik dwaro. Kuna wale ambao wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kupigania katiba ambayo kama Wakenya tunaifurahia, na hata viongozi wetu kuna wale ambao walipinga hii katiba, na kwa sasa hivi wao ndio wako katika huo uongozi na hiyo katiba ndio inawaongoza, ambapo viongozi ambao wanatakana watekeleze hii katiba ndio wamekuwa wavunjaji wa katiba mpaka hata kuingilia mahakama ambazo ndizo zinatoa maamuzi. Kwa mfano, wakati watu wamegombana ama wamekosea, ni wao wanatakana wapeane mwelekeo. They are particularly concerned that the president in particular is concerned about building a church at State House. Very mundane issue. Kenyans are religious. Even before the coming of Christianity, we were religious in our own ways. Na kwa sababu wale ambao wanatakikana wao wenyewe wakaulize kwa nini wale ambao wanatakikana wakuwe na uwezo wa kusimamia fedha zetu wanakuwa wafisadi. Wao wenyewe ndio wana implement na wao wenyewe ndio wamekuwa wafisadi. Thuolo machielo od bura ma Senate wijo bura e wi thicho oko ma etelo mar gavana ma Kericho Eric Mutai. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Senate mondo wawinj kaka twak ma kamano dhi nyime. Mr. Speaker, sir, I insist that the intention of Standing Order number 77.3 was to ensure that there is an accountable, responsible, and verifiable voting system. Mr. Speaker, sir, my learned friend, in response to the arguments we've made in respect to Standing Order number 77, has invited your attention to Standing Order number 80. And he puts emphasis on the prerogative that the Speaker has in allowing the use of electronic voting. In reaction to his invite to you to make reference to Standing Order number 80, we would like to invite you to the Standing Order that is immediate immediate before the one he has referred to, Standing Order number 80, being Standing Order number 79, which says that if MCS insist that they want to vote by roll call, then the Speaker has no choice, provided there is somebody who has objected and is supported by more than 5 people, is supported by up to 5 people. In this case, Mr. Speaker, sir, we have invited your attention to the fact that there were 18 people who are opposed to this style of voting and wanted a roll call voting. For that reason, Mr. Speaker, sir, it is our argument that the only reason why the Speaker defied the provisions of Standing Order number 79 is because
there was intention to fraudulently misrepresent the votes that were cast by the MCS. Lastly, Mr. Speaker, sir, as I hand over to my learned friend, Mr. Wanyama, it is said that this system was secure. And that point is buttressed by the affidavit by the IT expert that my learned friend, Mr. Ongoya, has repeatedly made reference to. And one of the things then that come up for your consideration in our preliminary objection is this. Can we determine for a fact that the 4 MCS who say they didn't vote indeed voted? And Honorable Senators answer, it is my submission that the only way we can determine here, and that MCS specifically voted using his number that the link was sent to. And Mr. Speaker, sir, you will see from the audit logs that the audit log does not indicate anywhere the numbers to which the link was sent, nor the IP address of the devices that were sent. And therefore, it goes into the question of the scheme to manipulate these votes. The inverse of that, and the only way that the county could possibly say that they have an absolute answer to the question of whether or not the votes were manipulated, is if they could demonstrate that indeed the link was sent to an individual and that the IP address of that phone gadget was the one that cast those votes. Mr. Speaker, sir, to the extent that the audit report brought to you avoids by design to give you that information, Mr. Speaker, sir, we say creates a doubt in your mind. In closing my part of my submission as I hand over to my learned friend, Mr. Speaker, sir, this is our argument, that indeed there was no voting, and therefore the threshold of 2/3 was not achieved. But as a rider to that argument, Mr. Speaker, sir, and honorable senators, it is our argument that even if, as my learned friend says, there is a possibility that this system was okay, if there is doubt in your minds that indeed this system might not have been foolproof, if there is doubt, that is enough reason for you to decline entertaining and determining this motion. For all those reasons, Mr. Speaker, sir, and honorable senators, we pray that you reject this motion. Ringre mokauchielo yudi e bungu makwa Vinsaru kendo medo kwan mar ringre moseyudi e bungu no nyaka 19. Jogo makedo ne ratich oganda e gwenge manam chumbi dwaro ni sirikal okonye yudo yore mag tieko nek oganda e yo makamano. Gidwaro mondo land nek mar oganda makamano kaka masira maduong' mayudo oganda. Giwacho ni nek kod kunyo oganda kamano medo chero mbala kaka mano manotimore Shakahola mabende buche pod dhi nyime. Our call to the government, our call to the stakeholders is that we want this place to be given the urgency. Even if it's declaring this issue a national disaster, so that Kenyans can know what is happening. We don't know whether this reckless preaching or this reckless cult is going on deep into this forest. So I think as of today, that is our call to the government and the stakeholders. Askari wenye wako hapa ama department ya homicide ambayo iko hapa inafanya kazi nzuri sana, lakini wale wakubwa wao ni lazima pia wafike katika ground, waje watilie mkazo yale ambayo yanaendelea hapa, na pia tunaomba ikiwezekana hapa ikuwe declared kwa this is a national disaster, na hata rais mwenyewe akuje na watambie ni vipi wana mpango gani ya kuendeleza ili kufunga hizi itikadi kali ambazo zinaendelea. Pogruok onenore kind jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kakamega ewi kaka owinjore tayiero mar duond burano. Mairien tok gwenyruok e paro kendo gavana ma Kakamega Fernandes Baraza landore owuon kaka jaloch e lemo mar jakom mar duond bura e kaunti no. Kagiloso gi jofwambo, jod bura mag ODM kawuok kaunti no ma Kakamega owacho ni Baraza osebedo jakom duond burano kuom thuolo malach kendo noluor mar chiwo thuolo mar mondo mi otayiero maler. Jod burago osingo mar keto winjruok ewi kaka inyalo tayiero no maonge donjruok mora mora kaka achiel kuom yore mag timo ikruok ne yiero mag 2027.
nataka kuambia ODM Chungwa House ya kwamba Kakamega iko imara kwa chama cha ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo hapa si mwingine ni Fanani coordinating chair Simbauni Ndombi. Akakuja akasema sasa, akaita polisi. Akasema sasa hakuna amani, hawa hawataki kupiga kura. Nimeahirisha kura mpaka vile itatangazwa tena na afisi kuu. Yes. Na aliposema hivyo, yeye akaanza kutoka, sisi tukatoka. Jamaa akarudi ndani peke yake, akajitangaza. Vile tulitaka secret ballot akakataa. Na alikataa kwa maana ukiangalia wale wenye amechagua kama delegates, amechukua wafanyikazi wake, itakuwaje wale wapige kura ya haki? National Executive Council ambayo inashughulika na uchaguzi wakuje Kakamega, wasimamie uchaguzi wenyewe, wajue kwamba kuna viongozi ambao wanataka kutumia njia ya kimabavu kuingia kwa ofisi, na sisi hatutakubali. Kwethmar Councillors Manoti Akintenda Lensi dwaro mondo migirom kod jatend piny William Ruto ewi midhiero magisebedo kagi kale kaluwore kod chudo magi magaeri. Councillor machon ma South Alego Vitalis Andewa nojiwo ber mar wuoyo e wachno kokwayo jatend piny mondo oket romo kodgi ma wuoyo ewi chudo margi. Kaluwore kod Andewa, kata obedo ni seneta nopuodho chudo gi ma siling $1.5 million ne councillors 12,000 machon kod chudo ma dwe ka dwe ma siling 30,000, onge okang' moro amora mosekaw ma chopo chenro no. Omedo ni chenro ma kamano oseduoko gi chien, kowacho ni ng'enygi odak e chan kendo jwang'gi kod sirikal ma ne gitiyogo. Councillors notiyo matek kabisa, kanyalo paro ni gitie hardships, kendo magi joma notiye pinyni e yo motegno kabisa. Nene moko kuomwa thothwa ne ringo mana kod ndigni, tisavu kuonde mamoko sani gin constituencies. Awinjo kiwacho ni mjumbe oripo bed ni miyo pension ng'amotiyo 2 terms. Mano okrach, gima kamano winjre ni citizen mano serve jopiny. Awuoro ni councillors okose par, kendo jotelo mai Kenya kae, aparo ni gisani an ng'ama jaduong'. Ando kadwa ni munda duoge weche mag politics. Aloso bende kaka jaduong' nikeche e position mara bende an organizing secretary mar Luo Council of Elders. So aneno chandruok ma councillors nigo. Councillors most of them are dying in poverty. They don't have anything and they served people. They are not recognized now. Koro daher mondo sirikandwa kochakre gi president marwa moluor ahinya Dr. William Ruto mondi par ni councillors no serve, and ok mana mano kende, nitie senate no sebedo piny boneno ni councillors oripo chul. There was an agreement mane wacho ni oripo bed ni miyo councillors 1.5. Kose miyo 1.5 noripo bed ni chule 30,000 per month. Councillor oken ng'amo ripo wach ni otiyo 2 term or terms adi. Councillor ne serve a hardship. Omiyo councillor kata no serve mana 1 term. Oripo bed ni miye pension. Riwruog Nurses kaachiel gi Nyamreche makonyo mine mayache pachoka okwedo mager paro manogol gi riwruog Governors ma pachoka kotelnegi kod Governor ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki e chiwo omenda mokwongo ma jotije matiyo e bwo UHC kapok ondigi e yo mongirore. Ka giwuoyo e boma ma Nairobi, gikwedo mager parono ma giwacho ni mano biro rocho paro mar ndikogi e yo mongirore, chenro ma jatend migawo mar thieth nosepuodho kendo biro dhi nyime. Ka giwacho ni ok gibi ling' aling'a ka chenro ni rocho. We also note that the Ministry of Health, together with the Council of Governors, completed verification exercise last week. And therefore, the statement by the Cabinet Secretary for Health, Honorable Eden Duale, that these staff were due for conversion from 1st of September 2017 into permanent and pensionable is welcome, is supported, and that is the correct way, and that's the legal way. We know that some of the Council Governors have been in the forefront opposing any progress that's being made
to convert UHC staff into permanent and pensionable. And these notorious counties are Tharaka Nithi, Trans Nzoia, Kiambu, and Kirinyaga. We do not understand what these counties want. From where we sit, we believe that this county government are spearheading a system where they want to shortchange UHC staff and employ their relatives, employ their girlfriends, employ their boyfriends. We are not going to allow this to happen. Muthomi Njuki tunasema hii si mambo ya kisiasa. Usiingize siasa kwa haki zetu kama wauguzi. Sisi wauguzi tunapinga tena kwa ukali. Tukisema haitafika pahali sasa ikue ulikuwa unahusishwa na ulikuwa unajua kila kitu na kwa utaratibu vile mambo yanaenda. Imefika pahali sasa wewe umechukua jukumu ya kuweka fedha mbele badala ya kuangalia kazi ambayo itafanyika Kenya. Umeona rais akisema anataka kuona kazi inafanyika Kenya. Wewe papa unataka kuona hizo pesa. Hizo pesa zilitengwa, zilitafutwa zikatengwa, inasemekana ya kuwa wafanyakazi hizi pesa zitafanyika kwa muda huu ambao ni 6.2. Health Committee hata ikakaa chini na ikapitisha na ikatafuta hizi pesa kwa wizara tofauti tofauti. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua onyiso jood bura kod senators ani gibed motang' kod jatend piny William Ruto e weche mag mibadhi kendo ging'e ni ponono ni gisechamo pes mibadhi to gibibet kod thuolo mayot mar weyo sire. Owacho ni jatend piny William Ruto ni kod lipodgi mokano matudogi kod weche mag mibadhi ahinya to wi omenda manomiyogi mana kaka Cynthia Onyango leronwa. E twak makende kod od fwambo mar Citizen TV otieno manyoro, Rigathi Gachagua ogodhoge piny e weche mibadhi masani gwere pacho kae kin jatend piny William Ruto kod jotelo mag siasa. Kaluwore kod Rigathi, jatend piny onge kod nyadhi mar luongo jo od bura ni ohero mit bilie ka en owuon ene dag mit bilie ma jo od bura nyodho. I share his views 100%, but he has no moral authority at all, absolutely none, to talk about corruption in parliament, because he's the one who has corrupted parliament day in, day out. He is the one who has taught parliament to be corrupt. In fact, there's nothing William Ruto does without paying money to people. Onyiso jod bura madhogi osiko ka jujni ne omenda mag mit bilie ni jatend piny pimo gi mos kod angoch tiang' kendo gibed ka ging'eyo ni lipode mag mibadhi jatend piny nigo kendo somo mos. William Ruto said he is a consumer of raw intelligence. He monitors all his MPs. You can ask me, I was his deputy. He has a file on each one of them. All this money he was bribing them, he has recordings. Ask me, I was his deputy. He has all these recordings for all these bribes, for all these things the MPs have been doing. William Ruto is a smart man. He knew one day these guys can shortchange him and they can abandon him. So he knows that next year there will be mass exodus. Oro ote ne jod bura ma osebedo kagajore kod mibadhi, ahinya to kokalo omenda ma owacho ni nyodho alwora mar od bura. Ni gibed ka ging'eyo ni jatend piny omakogi mafwanda kendo ponono gitemo chungi chien to lipode gi biro lware nyim duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC ka ng'we kete. And he'll call them one by one. I hear you want to leave UDA and go to DCP and go to Wiper. This is your file. Try. Next week you are in court. Same for governors, same for everybody. Rigathi umakuchung ni piny Kenya mibadhi okwako kendo kata buche michwalo nyim jod bura ibole asoya eka jod bura kalgi. William Ruto pays parliament for anything that he wants to happen. The finance bill, he paid members of parliament 200,000 shillings. They passed the finance bill. They were in trouble from the public, and when things backfired, he turned around and threw them under the bus. My own impeachment, members of parliament were paid 500,000. Members of the Senate were paid 10 million shillings each to impeach me by William Ruto. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jopith rech mapacho ka sani dhi yudo chenro mar okumba mabiro bedo kamiyo gi chudo kuom lal kod midhiero mopogore opogore manyalo yudogi. Jokanyo e sekta mar pur kod pith oyango ni pith mar rech en achiel kuom ohala makelo yuto mabup ne piny Kenya, kendo okumba ne jopith rech biro konyo e keto arita makare ahinya e kinde ma girado kod masiche. Nyaka sani maheo jopith rech 300 osendikore e bwo chenrono, ka mana kauntis 11 kende ema dhi yudo chenro ni e tielo mokwongo. Kuom mani kwayo jopur mapok ondikore okumbano mondo mi otim kamano mapiyo kaka yorno mar geng'o midhiero madipoka ogore kuomgi.
ma ene mokwongo East Africa kae, to wakele nikech wang'eyo kaka joma pidho rech osega hinyore ka gimoro timorenegi ka gine tich to upwelling timre to rech tho, to kaka gikonyre onge. Ka gimoro kamano timre to onge kako chako. We have other industries that are insured, and we've seen how far the industries have gone, but for fish farming, especially in Kenya, we also know that we have a deficit. So perhaps the insurance that comes in will be able to encourage more people, more farmers to get into fish farming, and also more investors to invest in fish farming, because we know that it's protected and it's actually a viable business like any other. Adieri kawuono wa mor kabisa kawa launch samaki bima gima dhi keto ohinga ne lal mabiro tudore kod weche mag pith mag rech e nam Lolwe. Kendo umed kelonwa puonj gi mwalo nikech jona mang'eny nie tie nam tadieri ok wang'eyo kaka puonj makare manyalo miyo wayud yuto makare. Anyalo jiwo farmers jowetega ni kawuono onego wadwa kaw okumba ma e gima osebedo ka onge kawuono entie mondo kwanywako kanyakla to okumba ni medo bedo maduong' aeto bende gibedo gi confidence kata bedo gadieri ni gini timore nikech koro wa joma ng'eny. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV en chenro mar migago makelo ni weche manyien saa 7 ka saa 7 achiel kachiel kowuok Communication Center ka wadhi yweyo mokwongo to kapok adhi yweyo Martin Ochieng Lago kawuok Rwea iwacho ni winjowa gi Bishop Jacob Ogoya kanitiere Rwea kod Bishop Charles Mayoga. Machielo bende wacho ni wadhi ka watieko kichewa magadwen nyinga Arusha Wuod Kanyimach. Erokamano. Kevin kawuok Opoya Migori iwacho ni winjowa maber. Pamelo Dawa mar Kisumu West openjo ni to jonek ma Bizaru godak maki mondo tergi e kot yawa. Jaka Black migago biro maler sana. Omed mana siro jo Kenya omed mana siro katiba Anonyango Dhiambo jalie kanitiere Malindi kaeto Chieng Lago asesomo mari aneni makare Rapogi Kanyamkago ma Otis Tinga Oganyo kaeto machielo aneno ka jomoko nuore to ndiko ote achiel ding'eny koro gidino ne ote mamoko donjo. Kik idhi mabor nyakwara Mogi, waduogo bang' thuolo machuok. Sayudo yudo nikelo nyako chia cholokore nyaje lunga ni sandi nango nyako chia nigi yere kondo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kakano. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Bei manyo tich piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, uru kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. En nek mane omako piny gi buok. Nek mar Sheila Wagesha pod odong' karapar. To higa achiel bang'e, nonro okwethi.
walikuwa wachane, the following day hiyo siku yenye alimuua. Side yenye alikuwa amedungwa alikuwa amelalia side safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Piwang anyuola pod mol. Jack Bambu manena chiche winekno Tony Kanye. Personally, I don't know TikTok. Manizeni Jack Bambu is around, and there is nothing family can do about it. Nek mar Sheila Wagesha. Then the Beni Justice Nyalo Yudore. Then take a communication man the Yanwa from the DCI's headquarters. Ticha Ngwen, Sachiel kod Sadek Marutieno, Kai Keloni kod Cynthia Onyango. Kick by. Machiegni kendo, familia bisa ni odong' maonge kama ginyalo yotie bang' agulu mar gas muoche mowang'o utegi e kadak mashauri yako e boma ma Homa Bay otieno ma piny orugodo kawuono. Masirano nochakore kar saa 2 mar otieno e kinde machiel kuom joma odakie landino ne loso chiemo mar otieno ema gas nomuochie molandore e landino. Achiel kuom joma odakie landino ero, Morina Kinyi, wacho ni masira mar majno nopoyogi ka ginie udi kendo nolandore mapiyo mowang'o mwandugi te mag udi, gino manochunogi mondo mi ginindie koyo otieno ma piny orugodo kawuono. Mana ya tich kadonjo e ot abedo 10 minutes tawinjo ni ka gas omuoch ka jirani, koro aringo alarora gi nyithindo oko. E thuolo manokono to aneno kaka mach ne liel gi e kona mane ochakogo, nikech ot mane mach ochakorego e ot motenore gi oda, the immediate house motenore gi mara. Koro an nyithindo ema larorago oko, atemo na ywa kom odhi odino dhoot maonge kaka nanyalo wuok. Koro by the time ma pod achung' gi oko ang'iyo kaka mach liel, to wuon odno madichuo ne temo mondo wuog oko gi gas no mondo odir, to unfortunately gas odhi olwar e kom ma kasto mach omedo moko. To gima lit, wago uwi, wago simo ne josima moto, pod warito gi nyaka sani pok wanenogi. An gi tanga ariyo dalana ka pinyo nitiere iye. Nyithindwa Masauri yako manoyuora otiyo mokawo pigegi, joka mane gitiyo kaka josima moto gotiyo. Koro gima te walale yodno, miyono be aka no tije godhiambo, gigene no owang' pesa ne mano age business ne no. Koro gima wanyalo kwano gi sani no wan godo koro wanyalo kwayo kony mondo wayud kaka inyalo konywa nyithindwa godhi skul oyudi kata uniform, obende lepwa no wang', mano waroke dendwa ok ne modo. Obila e boma ma Mombasa ondhiyo ji 3 michich godo ni kwalo simbe mag ong'we yamo e bomano, ka komanda mar obila ma Mvita Nicholas Chelulot oyango ni gisendhiyo mahewo simbe 100 michich ni nokwal. Apisa mag obila oyango achiel kuom achijego kaka mano mong'ere kae gi kuoma simbe e boma ma Mwembe Tayari, kama kuoma kamago osejimbore. Achijno manotero obilago nyaka e dukni ma osebed king'iewe simbego kuomgi. Kanoloso e tesend obila ma Mombasa Central, komanda mar obila ma Mvita Nicholas Chelulot nogolo siem ne jogo makwalo simbe mag ong'we yamo ni ok gibidok chien e apedha mar kedo gi kuoma kamago. Alikiri kwamba yeye uiba masimu pale Mwembe Tayari na akatuongoza mahali akiiba simu anaenda kuuza, na tulienda mpaka kwa hiyo duka na tukapata kwamba ako na simu mingi ambaye mnaona hapa mbele. Tulipata kushika wanunuzi 2 na yule mwizi. Kwa wale ambao wananunua simu za wizi, hakuna tofauti na mwizi, sababu wewe ukishikwa na simu za wizi hata wewe utastakiwa. Moko kuom rowere mawuok e sub-county mar Arieda noyuore romo mar ndalo 2 manobagi e bwo chenro mar geto jiwo rowere kendo chiwo puonj e wi yedhe mamero ji. Kowuoyo e chenro noero manota e yor adhula, jata tije Walter Okelo ne ojiwo ber ma tukego
kowacho ni mano en yo mar gero rowere mabende tukego kowacho ni ok ger kido maber kende to nyalo kelo kata mana yuto. Jatelo no manoten kod jotelo maduong' e chenro no ero Eric Langi bende nokwayo jotelo mamoko mondo ywak lwedo e tiego rowere mag rowere ka gimedo ni giseneno lokruok maduong' e kind rowere ma gisebedo ka gitiego. Nyotugo maber e mchuano manye dhi mbele miluongo ni CHAN kata obedo ni nye ok wabedo gi hawi maber mondo wadhi e semis to nyithindwa notugo maber kabisa. Mae nyiso ni sani weche mag tuke talent en gino machudo maber kendo wadwa ni mondo wa encourage nyithiwa kata mane kor gweng' ka mondo omak weche mag talent motegno kabisa. Omiyo waloso negi nyasi ni. Otokelo mentorship program gima watimo en ni wan gi vision mar creating leaders. To kwa wacho leaders kata jatelo wamin ni ng'at moro ma onya rit kaka kor rawere nya ritri kendi to community maribe irito maber. To koro wan gi programs adek under the mentorship program. Achiel kuom giluongo ni awakening. To awakening kai enena mana yaw pach rawera. Anyalo wacho ni tournament ma Walter kelo konyowa kaka vijana at least kochopo godhiambo wabire training watrain kong'eni wadhi ko tournament ko train kong'eni training to maonge game ang'eni ka nitiere kata scouts moko mobiro manyalo scout talents young talents. Jodak makari Obangi North koro ywak kaluwore gi barruok mar Adag Minyaga mosebedo kamol e alworano kuom juma mokalo ma koro medore ahinya. Giwacho ni e bwo higni 15 mokalo gisebedo gi masiche mag barruok mar Adag Minyaga ma koro osekelo wich bar kendo medore e jumbe 2 mokalo maduoko piny yore mag ohelni. Jopuonjrego gin moko kuom jogo mayudo chandruoge mag tuoche pige makoro moko kuomgi ok nyal kata dhi e skul. Gikwayo serikal kaunti ma Nairobi mondo kaw ting' mar kedo mar golo oko Minyaga go. Ya siwa iko na hata tuseme hakuna system iko, lakini kuna watu wameachiria badala waweke kwa ile main kwa system ya Kanjo, wanaiachiria inakuwa inapita juu, ina flow over kwa barabara. So ndio tunaomba wakuu wakuje ndio wale watu wameachilia sewage zao kwa barabara waweze kuchukuliwa hatua na hizo sewage ziingizwe ndani ya mitaro, na ikiingizwa hiyo shida yote itakuwa imeisha. Huku tuko na mashule, watoto hata kuenda shule ni ngumu. Mimi kama biashara leo sijafanya biashara, ndio hizi vitu zangu juu nashindwa nitazitandika aje chini. Mimi Kenya nataka tu serikali tusaidie, tafadhali tunawaomba, watoto wanaanguka kwa hii mtaro. Wakuja tutengeneze hii sewage na biashara zetu ziendelee. Wanasema mama ndogo waangaliwe. Mimi kama mama mzazi nataka haki yangu ichukuliwe kama mama mboga. Niweze itengenezwe hii sewage, itengenezwe hata watu wangu wajue venye watafika shule. Mimi siwezi beba mtoto kila siku kwa mgongo na mpitisha hapa akienda shule. Sana ile kitu inasumbua ni wakati vinyesi vimeingia shuleni, so hiyo harufu inachangia sana kwa maradhi. Hasa unapata watoto wanakuwa na kipindupindu na wengi wao wanashindwa hata na kuja shuleni wakati sewage imejaa mpaka kwa madarasa. So tungependa sana kama sewage inaweza kutengenezwa, tungekuwa na very humble time wakati wa masomo. Sisi ndio walipa ushuru na tuko na haki ya kupata huduma njema. So ile kitu tunataka ni moja, ukuja umake sure hii sewage umetengeneza, na pale imebroke umake sure umetuma staff wako wamekuja wamerekebisha. Komiti mar Senate nolimo kambi mar Kenya Seed kendo chiwo singo ni piny owacho mamalo kaachiel kod mago ma counties biro chulo gope mahayo bilion 1.3 kaka yo mar kelo yot e chwalo kothe ne jopur e pacho ka. Jako mar komiti no David Wakoli koni okang' makamaeri biro bero pur kaachiel kod dero mag cham e pacho ka. Komiti no bende dwaro mondo mi piny owacho ket tenge omenda maromo siling milion 200 mar golo tado mag plastic mong'ere kaka asbestos maketo ngima oganda kamarach. Prepared there, how much is in store for Kenyans, what are the challenges that they are facing to make Kenya Seed a robust and solid institution in this country. Equally, to look at the pending bills that Kenya Seed is looking at national government and county governments to be able to run its activities. And for your information, the county governments owe Kenya Seed millions of shillings. The national government owes Kenya Seed over 1.3 billion shillings.
And this is out of the government's subsidize the seeds that Kenyans were buying last season. We are waiting for feedback from the government about 1.3 million kilos to support us pay the seed growers. And I think progress is going on, 1.3 billion Kenya shillings. And the progress is going on. And I think we are going to get feedback very soon so that we are able to meet that. Otherwise, we are moving on very well, as you have been saying. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko oketi mbero maliet kod komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka sirikal tiyo gomenda jopiny ewi milion 141 manochul jotich e yo ma ok oyangore. Ayacko korka kore oramono omenda ma kamano notiyo godo e yo maler mar chulo jotich ma kaunti ma Migori mane telo mokalo rem chulo osara kuom thuolo malach kaachiel kod medo jotich mamoko ma counties go. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, komiti no kata kamano oseo migawo ma jotich e kaunti no kuom pedho neno mag chudo makamago. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko emane en wendo mar komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny mong'ere kaka CPAC. Auditor General, you could start with the very first issue. Jakom CPAC Moses Kajwang omako amen kod Ochilo Ayacko mondo ler gimomiyo omenda ma ichulo jotich e kaunti ma Migori osemedore nyading'wen. Out of that 500 million on temporary employees, those are four times increase from 34 to 141. Now, Auditor, I think you need to also drill into this so that you have clarity. Counties will hide under the percentage. So their percentage is 38%, which does not look to be too bad. But if you go into the details, you'll find specific expenditure lines with very, very insane increases. A 4 times increase on temporary employees should raise the flag. Giduol Mamuol, Ochilo Ayacko olwoko chilo moro amora ewi county ma Migori ka olero ni medruok makamano obiro kalure kod okang' mar county no ndiko e tich e yo mongirore jotije mag county no ma osebedo katiyo e yor kojolo kaachiel gi medo gi osara. When we talk about recruiting additional 600, we are talking about regularization. You regularize through recruitment. It may not increase the number, but it enables the county to issue letters of appointment. So that is the progression we are trying to make. We are trying to have the temporary staff have letters of engagement so that the auditors will observe and Senate will observe that we are progressively complying with that requirement. I'm also being given additional information about the temporary workers. One, there was also an increase in what they were being paid earlier. I think about during this epoch it was about 10,000 per person. It went to 14, but the net is 12.5. Duoko makamano konyo Ng'ochuny Kajwang' kod kweth mare mane dwaro ng'eyo gimomiyo kaunti ma Migori ne orem pedho neno masiro weche makamago. We finalized with the recruitment. Actually, we are at the tail end. We have already identified the 411 whom we are issuing letters to. And the issuance of the letters is to begin, actually, it is to begin tomorrow. So before the end of this month, we shall have the 411 having their letters. So it means that this matter is unaddressed because there's no evidence beyond the anecdotes that you provided. There is no evidence that you have closed the gap as pointed out by the Auditor General. County ma Migori kata kamano ochung' ewi kokgi ni chenro mar ndiko jotich e yo mongirore ni e tielo mogik kendo giikore mar chwalo neno. And since we were in office starting 25th, which was yesterday, actually yesterday is our 3rd anniversary in office. At the end of that year, now we were documenting the actual staff and what they were owed. That is what led to this growth. At the end, because we found the budget running, you expend what is in the budget. At the end of the year, you notice that there are some staff who have not been paid for 1 year. In fact, for those who look at, and I wish my senator was here,
Some of the demonstrations were going to his office asking for those wages, and my office, the people who had not been paid. So when we came to 2023-2024, we had to factor these people who had not been paid for a long time. You have moved Migori from a very healthy 34% to an unhealthy 38%. So I thought that you were going to make things better. Komiti mar Sipak ywak ni medruok mar osara michulo jotich kaunti ma Migori gi omena maromo $400,000 ni malo kata odoko ni Ochilo Ayako to ne gito ewi adiera mar kwan jotich ma sirikal mokalo mar kaunti ma Migori ne osebedo katiyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodak mawuok e gwenge mayudore Kisumu West koro ywago lal mar mwandu e utegi bang' koth pe maduong' weyogi kod midhiero. Gichwalo kwayo mar yudo resruok bang' lal makamano ka koro weyogi kod dhier. Lipota marwa Lilian Abetano limo gwengego kendo losonwa ripot makama. Norwa biro gi koth, okare ne ok en koth. Pe nochwe madongo machalo kite, mabata obarore maber. Ma e chal mar rabolo e puothe makoro dong' kojwer bang' kodhno mapek mar pe. Mariewa bende ok notony e midhiero ni kendo koro gidong' ka gichung' e puothe. Maduong' moloyo to ne gin ute mamoko kuom gino podho e kinde ma bende moko witado maggi pe notucho kendo weyo kod lal maduong'. En midhiero monywando nyaka jopuonjre mag skunde magweng'no ma bende koro oyudo midhiero e klese mekgi. Jodak makoro dong' kod lal e miechgi kendo koro sani onge ute magidhi jote bende leronwa kama. To kodhi kobiro to chwe matin to bang'e ni to pe mapok na neno nyaka nene, pe moingo kite. Koro nyogo ot manyicha gero ne nyithindo ma dhi skul ninde ma jafam fonyo nitie kanyo gikete nyokethore nyaka books nyaka lepe. Kae to nyakoi obaro bathot kama kora chich. Ma to barore kendo dhi gore piny. Gwen nyithi gwen no tho e laro morumo. Anyo otwe bath gine kama rombo bende otho. Pe nogoyo nyaka nyithindo manoyude laro. Ma nyithindogo moko nohinyore ma obedo nyaka gi remo ma odhi osiptal. Sechego nyaka gwen bende notho. Ute nyithinda gi wigi okethore te nyaka oda maduong' kucho wiyi okethore. Kuonde ma diek ninde gi gwen okethore ma gwen to notho. Karibu 6. Kendo kang'iyo bathe kocha chande tayudo ka rabolo nyaka mawembe gi gik moro amora mwapidho nyaka omwogo mono waparo ni kinyalo konyowa onge. Avocado onge gimoro amora olwar piny nyaka mane olo. Ewi mano, gichwalo kwayo margi ne sirikal mamalo koriwre kod tend kaunti ma Kisumu mondo okonygi e midhiero ni mondo giyud kuonde ma ginyalo jote. Wadwaro ni mondo gikonywa gi mabati magedo nikech ote gima duong' mokwongo ma ng'ato nyalo bedo kod nyithinde. Mar ariyo wadwaro ni mondo gikonywa gi weche ma kaka wanyalo konyo weche mag skul nikech ka nyithindo akabe gidhi skul, skunde be okethore. Chiemo bende koro ging'iwa nikech koro wan matek. Alode mane ji okete puodho koth mathin ni gigi nochwade temo bedo flattened. Koro waonge gimoro amora. President William Ruto koyie to konya. Anyang' Nyong'o Sabuyu, Jennifer Bonyo ka giyie to mondo gikonya jowadwa. Aonge ng'ama nyalo konya. Achilie twar notho 23 kuma dwa dhi ninde akia. Okanya nyalo. Nakwayo konyruok moro amora manyalo betie. Owuok kata mana kar president wetu. Kata owuok mane idara mane. Eri kanyalore to konya. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Nyakaramogi e cheno mar ng'e gwenge wa kawuono wateri achiel kachiel nyaka Kakrao mayudore kaunti ma Migori. Wawinjane gima Millicent Adhiambo ikonwa ewi gweng' ma Kakrao. Nyakaramogi ajuang' machiegni kendo e tielo machielo. E cheno ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge oke kaunti ma Homa Bay. Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Kakrao mayudore e kaunti ma Migori. Ka iselimo kata isewinjo nying gweng' kata kama iluongo ni Kakrao. Ang'o miparo ni ne ochak gweng'no ni Kakrao? Mana kaka pile wambeko kod jodak kod johala mawuok e alworani ma Kakrao mondo ginyiswa ni to ginto ang'o momiyo giparo ni gweng'ni ne ochak ni Kakrao. Kakrao ok cham rao, ok girao ka ng'ato.
Emomiyo chak ni kak raw ka ng'ato. Ja kak raw ka ng'ato. Raw be ok gicham. Ng'ano ne nyinge Kirao, jaduong'no ne nyinge Kirao, to ne wadgi Mwango ma jakama gambo. To kano wuok nodhi nyaka Suna Mwalo, kato nokwanye Suna, kato kanosekwanye to ng'ano nokele orawo ka. Koserawo ka, onyuolo jawuote adek, Malikowa, Mgumre gi Mbui. Koro mane iluongo ni kak rawo nikech norawo kuom jasuna koa ka Mwango kama gambo. Ne wan gi ji ariyo. Ne wan gi kak rawo, manyiso ni kak rapwa ka ne en kamirawe. Kano ji chon ning'e ni ji ne igolo goods kata nigolo chiemo kuonde mopogore opogore, to kane rawo ka to ne kwanyo mach. Koro sama ne kwanyo mach ema ne kak rawo ni obire, ne en mana ng'ama nokwanyo mach, norawo mokwanyo mach. Koro koluongo tiga ma koro sani iluongo ni jochiga ma gin Suna. But kak rawo ne gin joma orawo. Krawo ema ne wuon ka, koro luonge ni kak rawo, tiende dala krawo. Krawo en achiel kuom joma noa gi joluo yo Imbo. Koro kanobiro ka to bworo ir wadi iluongo ni tiga manokwanyo ne mach. Ma tiga gi kak rawo ok nyuomre, nikech ne tiga okwanyo ne kak rawo mach, kak rawo biro odak ka. Koro senta makani to biro achien kak rawo koro barore, koro dhoudi adekgi. Senta makani chuny kaluongo ni Kambui, bathe makocha nitie Kalkowa, bathe ma right koni nitie Kamgumre. Koro senta makani nogere chuny dako miluongo ni Kambui. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod nono mar nying gweng' ma kak rawo. Adieri motenore kod kuku mar wach to ni kanye gima dine mi chak gweng' ni kak rawo. Gweng'ni nochak ni kak rawo nikech jowa mang'eny ma iluongo ni jo kak rawo ne gi jorawo. Actually ne gi jorawo. Ka giyawo Uyoma to girawo yo kamoro Suna West kocha, kamoro ni Katiga. Kanyo lweny ogologi giduogo girawo, gibiro gichopo kamoro Otacho. Otacho kanyo be girawo, gibedo kanyo ne gin karibu dhoudi adek, gin adek nyaka sani. To dhot mar achiel ariyo adek ne jo kak rawo dak kanyo. Ging'e to ne gidar kanyo ka tuo nogogi kanyo maduong' mar tho nindo. Magi kere, moko nodhi Kanyamwa, moko nodhi Ndhiwa kocha. Moko be nodong' kak rawo ka, koro nodong' kak rawo ka be ntiere, ma bang'e ka noselos piny to joka be noduogo, jok manoder ka. Koro wan jo kak rawo, waluongo ni jo kak rawo nikech wadar ahinya. To gweng'ni ma kak rawo, humbe landore kod weche kata timbe mage. Ok wapuro, to wachiemo. Nam onge, mana puro nding'i. Igolo chiemo go nding'i, ipidhori gi tekri. Wan ka wang'ere gi kaka ohala, wapuro ndawa, to sani ndawa koro ok ti. Wapuro niang', wapuro oduma, wapuro njugu, wapuro rabuon, wapuro marieba. Gohala mag dukni watno tindo be waloko. Wang'ere gi pur, wapuro cham, wapuro muogo, wapuro bel, wapuro chiemo matindo tindo. Kak rawo ka wang'ere kendo gi weche mag chiaye. Wan gi chiro ma en kak rawo ka, wan gi chiro meg machich dhok. Wang'ere kod pur, wang'ere kod pith, kak rawo ka wang'ere kod ohala matindo tindo migoyo. To gi senta ni kano chakore, kech nen stage, koro menyin ka nong'ere ni kak rawo. Wan kaka jo kak rawo ong'ewa gi yor somo. Nyithindwa mang'eny osomo. Yor somo waneno kwalandega ahinya. Kanisa be wantiere. Joma kata bana jo osomo ka ng'eny. Ji osomo ka mang'eny. Joma nigi PhD yudore ayuda karwa ka. To bende nitiere dongruoge ma kak rawo osenyuolo e ngima jodak maluorani. Sitima liel, eta ya milielgo. Maendeleo dhi mbele, barabara ng'eny. Kata sani aluo para ko kabiro ka onge okaluo yo ni aluo. Chandruok mane wan go ka somo ne ni piny. Sani ko ji nitie masomo, ka wino likowe ng'ama nosomo molo ji te. Koro sani to wan gi ji, japuonji Lari ng'ama nosomo mokwongo kabe. Waneno ka Lam nyocha President Ruto wacho ni dwa lo apaya mawuok ka kochiko paw nyuka. Wan gi polytechnic mwalo kalu kak rawo polytechnic mabodo ni mondo churre mondo bed skul maduong'. Wan ka gi chiro manotho chon to koro chier. Tono ni kaka old market, but no chier ega mokadho. Koro wacha en market ma koro kedo dhi mbele. Kamano apaya mwana go kata wan mana gi min road ni ma to mar industrial government. Te iwa kaka kra wan gi road mana mag chuodho.
skul nitiere ka primary schools nitiere kama oluoro waluora kata ka ok adhi mabor jomoko ne ya mabor kabiro somo Kakraw mochakore mokwongo en skul mokwongo e gweng'wa ka koro Sunday school ochako luoro mang'eny mama kadwa pimo ni lakini Kakraw secondary nitie Kakraw primary nitie magin mana just a stone throw from here kiwinjo kata koko nyalo winjore kata kaka ji go koko e skul koro somo no bedo kamano kendo skul nitie osiptale maonge go machiegni Sipitali wan gi shida kabisa nikech hospital mawatiyogo en man level 4 mane Migori County referral. Kata obedo ni nitie dongruok achiel ariyo adek minyalo kwan, rem mage mapod nitie ma jodak kata jogweng' ma Kakraw gombo ni omed kel e gweng'ni ma Kakraw mondo Kakraw odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. Dongruok boremo kaka wapuro wachiemo to koro pesa mondo mi jodongo miwa kaka nyicho gimiyo jodongo ka. Tinde onge nyathiwa wakwayo sirkal gima gineno gimiwa. Wadwaro supermarket koda ng'onong supermarket ka diang' kony wadhi manya ka Migori. Osiptal be wan go mabor walawo nyaka Njego mwalo piny to gi Migori. Osiptal dang' wan wang Kakraw ka dang' bedo maber kech puodho manyalo kaka osiptal mar sirkal to nitie. Gima wakwayo en mana nderni mantiere tok gibeyo. Stima tin. Stima samatin stima la samatin stima duogo kasto wan gi lights ma konyo mine wagi sa uso ma onge nikech no lal koro kelo maundu bedo malo Kakraw ka. Sirikal county yakwayo ni mondo losnwa yore mokwongo yore kata gin maram kamano to gin maram mok kadho sare kodho chito kwa kadho koro kolosnwa yore gi maber wanyalo konyore drainage to rach kech kuma dara onge kuma stima onge drainage ok nyalo bedo iro ka chiro no oko yawe onge chono ger kanyo igna dek mokadho chien gi sirkal bado poko yawo chiro chono nyaka sani koro akwayo sirkal kan choma ne gero cha gikel pi gi yawe to gindika jo amine kod kijene matindo gi ojuoge osuru ka ng'ato dhi oko kanto we pesa konyo county konyo bende jogweng' maka to siptal tema koro wadware Kakraw ka kech wan adieri waongo siptal. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani kilimo gweng' ma Kakraw kati winjo ni ng'ato nitiere Kakraw kata ni kamoro iluongo ni Kakraw tilony gimomiyo ne ochake ni Kakraw. Omiyo kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma machiegni kendo aneno kanyo ka ote moro biro na kano ya Padri Anagatha kutoka Eldoret. Natazama habari nikiwa St. Lazarus Langas hapa na kupata loud and clear na wapenda na salimia joka baba wote. Kaito Nyaboma nitie ote nika Mili Nyaboma ng'ato wacho ni an nyathi kwara ka ya osingo nyisnwa Nyaboma mondo bi mondo ung'e nonro mar yadh ngima. Koro dhi many jogo yadh ngima mondo wang'e ni en to en yath machalo nade. Waduogo bang' thuolo machuok. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo maogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 100 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com.
Riwri kodwa chieng' tich ang'wen e penj laktar kosir gi CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Steve Okelo ka wawuoyo e wi degenerative disc. Penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Tim mar Madagascar ong'ado tiko madhi e final mar okombe mar CHAN marien bang' Sudan gol 1-0 e nus final manyogo Benjamin Mkapa Stadium e piny Tanzania. Komachielo, joloch nyadiriyo mar tuke mag CHAN Morocco bende nodonjo e final bang' loyo Senegal e nus final. Morocco noloyo kokalo opich achoma tielo 12 gonde 5-3. Taking the lead. Cats fight. And a header! You can count 8 to that name. Lions, nothing to it. No, go ahead. Baba Khalid gets a chance. A shot! Stunning strike! Makes his run up. Oh, hits the upright. Smacks the crossbar. Yusuf scores it! They've done it! Kamano erokamano Nyakwaramogi kuom thuolo mari mago ne weche manyien mag migago. Bang' thuolo macho Kenya DJ Kolo gi Nyanya Kach donjo ka gi chenro mar mbak ndalo. Riti masani warom sa 10 nyinga Milton Ochieng'.